Uno chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Posters nwachako keyo chakre odhiambo manyoro. Ponano kirodhno gi posters makamago okinyi makawuono wadwa twak kaluwore gi thuond wach. Thuond wach makawuono en jonyuol marori. Kinde ka kinde wagega ni janyuol ema samoro wacho ni nyathina rori, nyithindo rori. Janyuol marori to en janyuol machalo nade. Dhongere onge kaka toxic parent. Bende nitiere gima chal kamano e pinjewa kata mne pinjewa makaluo kata mna pinje mag Afrika ka. Janyuol kwacho ni en rori, ma en janyuol ma bende nitiere gi kido made. Par ni nyalo chwalonwa penjo ote mora mora ma bende nitiere godo. Namba mar SMS 33600. Mbui mar Facebook kaka pile iyudowa achiel kachiel. Mano Ramogi TV. An bende nitiere penjo ma bende na penje mbui mara kacha. Mano mar Facebook iyuda @SharonOng'aw. Okinyi makawuono kan kenda ka mar chwalo twak makama. Antiere gi johocho ariyo. Thuolo makende ma bende odiochieng' makawuono an gi johocho ariyo. Jackie Okiri arwaki ni machiegni. Kanyakla gi Bonaventure Adede. In bende arwaki ni machiegni. Erokamano. Thuond wach makama okinyi makawuono kwa Ramogi Jwanga ponono ni isebede lwet janyuol marori. To rori bende ibro nyisowa ni rori kaluwore gi in en ang'o. Ibro ywayonwa tol kaponi nitiere gi janyuol marori ma bende samoro sekadhe lwete. Inyiso mana nyinge achiel. Ok ochuno ni inyiso kata mana gweng' ma bende iwuoke tinyisowa sigandi. Lines magwa mag sime odiochieng' makawuono ni nono. Jackie kata kuma na kodi janyuol marori bende nitiere gimoro kaka janyuol marori ma janyuol machal nade mana kaluwore gi in. Janyuol marori nitie jonyuol marori. Jonyuol marori according to an gin jok ma winjo gi bet tek, gin jok ma kikizungu luongo ni arrogant, jok ma gidwa keto ni gin joma thuon ma ok dwa chiko itgi ne wach, kendo gin jok mopuonji kendo ok kwer. Gima giwacho it final. Gin jok manyalo wacho ni gihero tiyo go tada. Gin jok ma kain kodgi seche ma in environment ma idake gi janyuol marori tibedo ng'at ma somehow image. Most of the time onyalo bedo kata miyo be nitie miyo marori dichuo be marori. To kain environment no to nitie mich moro, ionge freedom, chal gima ng'ato pimo ni hewa. Koro mane janyuol marori makawuono wadwa puonjore matut. Mane janyuol marori kaluwore gi Jacqueline Okwiri ma bende njauche. Bonaventure chopo kuomi janyuol marori kaluwore gi en ng'a? Janyuol marori Sharon en janyuol ma oketo chike. Opango chike ot miluwo chakre okinyi nyaka odhiambo. To en janyuol mothoro tach. Ok dwani mondo onyon line mare. Line mag ji emonyono. Kwa ng'iyo janyuol marori e yore mang'eny, en janyuol ma nitie to onge. En tie to onge ni onyalo bedo ni janyuol kanyo to nyathi oriembe skul. Idwaro school fees to pesa en godo e bank ok ochul. Janyuol marori kendo wang'iyo ni onge to onge kabisa. Kata enoko ok okony. Koro wang'iyo ni ere kaka ng'ani nyalo konyo joma ni ot kai. Ok en rori ni en ng'at mohero dhawo kende. To en rori ni absence mare, presence mare ok nenre ot kai. Ok oyudre ot kai. To Bonaventure bende ni wacho gimoro ni en janyuol ma onyono lines mag jomoko to line ne to ok nyon. Mano tiende nang'o? En ni seche mowacho gimoro to dwaro ni gine miluwo. To ka ng'ato wacho gimoro to en mano ok odwani mondo oluw. Koro line mare to ok odwani ng'ato nyon. To line mag jomoko to nyono. En geno mara ni Jackie gi Bonaventure kata mana an en geno mara ni duto wate wadongo kata mne Kenya kata mne pinje mag Afrika. Kinde ka kinde ng'ato kwacho ni mama na
en miyo ma ja Afrika. Kinde ka kidwage kaka mine jo Afrika, nitie kata mana kaka nitie kido ma bende gintiere go. Ne gino mar nyakwara Ramogi Ajwang' nyalo kata mana winjo. Bende wach ni mano janyuol ma Rori, to kata mana ka wacho ni janyuol ma Afrika, ma tiende nang'o? Mana samoro Jackie neno kikino wi, samoro iwinje matin. Janyuol ma Afrika, kowe Afrika wan gi culture wa. Wan gi kaka watimo gikwa. Koro samoro timo gikwa ni okonyiso ni ng'ato Rori. Rori bro biro mana ka koro idwa bedo ng'at ma thuon. Ng'at ma timo gik moko gotada ma wacho cha. Ng'at mok chikite. Ng'at ma ok dwar ni ji owach gik moko gi kwe gi hera gi puonjruok. Nikech Rori ka wayudo ka yie tut, nikech Rori nyalo bedo kata mana ni nitie jo Rori moko ma be ma silent. To nitie Rori moko ma bende gitiyo gi thuon ma margi nyakine. Nitie Rori minyalo yudo kata mana miyo nyalo bedo Rori yes ne nyithindo kata ne chuore. Miyo Rori nade? Miyo ma Rori en miyo ma iyudo kata ot ka inyalo yudo ka en dhako moro ma ko odonje ot tiyudo ka odwa keto chuore ni samoro nyalo biro kata saa 8 mutieno kata saa 7 to odwa ndi chuo yawne ga dhot. Wan gi miyo aina gi ma gin miyo to gine ma gidwa chalo chuo ot ka. Nyaka ne nyithindo oonge gi time bende mobedo go piny gi nyithinde ma gigo mbaka ma giwinjre ma gipuonjre. Chuore bo ko puonjre go kaka ng'ama chuore ok omiyo chuore luor. Ma en odwa tiyo gi thorax ok ong'eyo ni mano chieng' mano yie no kende muluonge ni en Mrs. Cha no bede e bwo ng'ato e bwo chik. Mano dhako ma Rori. Dhako ma Rori ni timbe ne galagala. Ok en ng'at ma winjo ne yot. En ng'at miyudo ka dichuo dakore to dakode tek. Omiyo kata nyithinde be samoro inyalo yudo ka dwa kata nolos kode opimne kata gimoro. To mama onge gi time mar chiko ite ne nyithindo. Ma nyithindo gi sasa muoyo gi nyithindo to duonde ni malo to en dhao to en ang'o ma nyithindo bendo dhi oluore. Ma en mama ma Rori. Makoro nyiso ni kaponi nyathi oluoro kata janyuol ne. Tin bed ni janyuol Rori kata mana kinyalo nyiso wa Bonaventure. Nikech kinde machon kata mana ang'eyo joma thoth kanwa dongo tiwinjo kata mana ka baba ni samoro mama ni yaw gate to en mana ng'wechin mane buk. Bende mano nyiso ni janyuol koro Rori. Gini luwore kaka janyuol obedo gi nyathi. Ok owinjo bed ni ka janyuol biro mama kata baba biro to nyithindo ringo pondo kata ringo bedo kumoro achiel. Wene nyisa ni wantiere gi janeno marwa pachi bende makamano Cheryl ichaki gono mana simi ng'ado sime mos ahinya ok wamako e yo mowinjore koko mano Bonaventure nyalo dhi nyime. Awacho ni janyuol kodonje ot to onje bed ng'a chalo kaka spark. Koa oko to nyithindo biro ire. Kodonjo to nyithindo biro kwake. To janyuol ma Rori en ido ka kubiro to nyithindo kwere oko. Ringo ne. Koro nyithindo gi seche mo ne tugo tukgi maber to ng'eni mama kata baba kubiro to wecho kethore. Koro waringi mondo yudwa ka wan kumoro achiel. Ma African culture ne en kaka ni puonjo gaji ni seche ma babu biro kata mamu biro ji gi bedo kumoro achiel. Nyithindo dhiro mone baba. Nyithindo dhiro mone mama. Seche mwido kuting'o kata mana dita moro kata mana kikapu moro. Nyathi konye ting'o. Okwako mengi, okwako babagi, to gichope ot. Ngeni manen puonj ma bendo dichi ma kawuono samoro janyuol ni oko kacha to kiani kido kata mana kite nyalo miyo kata mana oluonge ni Rori. Mumino dichi ma kama nyakwara Ramogi Ajwang' antiere gi jolonya mago johocha antiere gi Jacqueline Okwiri kanyakla gi Bonaventure Adede ma bendo dichi ma kawuono wasumo mana paro wago mbaka ma kama benda chuolo nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora mintiere ponono ni isekadho e lwet janyuol ma Rori ma ikinde ma bende gisano dhiyo ni thuolo mar gochonwa achiel kachiel. Parni namba mar simu nitiere TV ka nyalo ywayo nwa tol to biro mana kawe achiel kachiel. Inyisowa sigandi janyuol ma Rori ma bende dibede lwete na timi nade na chal nade kite na chal kama nade. Okiny ma kawuono kigochonwa inyisowa mana namba inyisowa mana nyingi kende. Nyingi gweng be okwada kata na gweng miwuoke. Nyingi mana chiel kata na kiero ni inyisowa nyingi mena dier kata ma ok adier tinyisowa sigandi. Koka mano ntiere moko kuom penjo maneno ka donjo ka no ka penjo bende thoth.
okinyi ma kawuono nwa penji kata mne mbui marwa mar Facebook kacha, inyalo chopo kacha mar mondo mi ichwal pachi ewi ote makamano. Emily Auksa iwacho ni Sharon janyuol marori en ng'at mohero koko kila wakati. Ayany okuongo joge, en kata kodonje dala to jiringo te, nyaka chiaye nyaka gwen kure. Mano Emilia Uksa ema bende wacho kamano. Minzone wacho ni asedonjo, jonyuol to nitiere marori makata ipuonjo tok puonjre kendo kite rach. Okech ma en emodwaro ni uwinje, mana kaka Jackie nosewacho ka. Aneno moro e gweng'wa ka tije tek, ji oluore nyaka kata mna dala ne bende ji ok dhiye. Mano diwach nang'o kata mna Bonaventure? Ng'ane yudo ka rori mobedo gi dalani oketo ire nyaka oko. Koro seche ma en gi usiepe ne oko, okawo problem mane nitie ot kae otero oko. Koro miyo seche moko kata ka ji ni kata obiro kata mana dalane, to ong'e ni dala ng'ane ok donjga. Nikech dalane kidonje to nitie chike. Dalane kidonje to dhaw nitiere, ywagruok gi muodo lak. Koro kuma dala koko ng'enye, ywagruok gi muodo lak ema nitiere, onge ng'ama nyalo luongo gedno. Makata kikadhe dala ni to dala nong'i mana ne ka ok kadhe. Yeah. To kata kamano odiochieng' ma kawuono bende Jackie gi Bonaventure kik wasegweno to waseo gwang'. Par ni jonyuol kata mana karori, ang'o momiyo obedo rori? Nyithindo ma bende nitiere kata mana e udigi. Chutho nyithindo bende ma samoro timbegi ema nyalo miyo kata mana janyuol otim gimoro. Nikech aneno kata mana ka Evans Ondiege Ojwaya wacho ni janyuol marori ok dwar ber ne nyithinde kendo omiyo gi kuong'. Mondo janyuol ochope kata mana okang' machalo kamano. Nyathi in to itimo ne ang'o? Janyuol ka gima dwa puonjra kodi kawuono janyuol wadwa ni rori mar ng'ato samoro ji ok ong'eyo chakruok mar rori mar ng'ato. Sana ayudo ka joma chuo hinyo bedo rori moingo mon. Ewa wacho ni in both sides, but joma chuo ayudo ni hinyo bedo rori moingo mon e ot ka. Kendo gibedo gi gima kizungu luongo ni abusive. Ginyalo yenyo magiyanyo nyithindo magiriw gi minegi magitim, mano timore e mier mang'eny. Kenda achaye bende jabedo e kind ng'ama dichuo samoro yudo ka chiege ni odiyo piny ma gima dhako wacho ok odwa winjo. Ed gima wacho it ever right. To magi gima kawuono adwa nyisou ni mondo ng'ato bed rori, ng'ata. Rori ni biro gi gima kizungu luongo ni depression. Maji kia. Te depression ni ji ok ong'ega ni chanzo mar depression en gang'o. Depression samoro luwore gi kaka nidongo. Kano nyuoli environment manidonge gi kaka nibedo brought up. Nyalo changia in ibed ng'at maduong' ka in ng'at ma osiko nigi mirima. Koro mirima ni ema bro miyo ina ng'at ma gik moko mitimo duto beda gik mitimo gi ich wang' gi mirima. To ji ok osekawo ga thuolo mar ng'eyo kata kiwacho ni for example ada tiyo koda. An chon diere moko na nyako mane gi mirima ahinya. Kendo na queen machuo ne nyisa gadi ma be en ga nyako koso en ga dichuo. Reason why onge ng'ama ne kawo thuolo mar ng'eyo gimomiyo in gi mirima. To gima tis kama nyalo mi bed gi mirima ma idwaro ng'ami pim go wachno mondo konyi overcome that thing. But because ng'ato ka ng'ato onge manitie ready mar chiko ite mondo winji gimomiyo mae timore, miyo koro mirima cha o develop. Koro dichuo mae ot ka kata dhakoni king'iyo matut kata nyathi ibo yudo ni nitie the root cause mar mirima ni momi ineno ka ng'ani en ga wild. Nikech ng'at marori cha en ng'ama wild, en ng'ama ok winj wach, ng'ama ok chiki, ng'ama ok timna, ng'ama ok kwer gima wacho it final to nang'o. Ero kama na inya par no dichi maka uno bende lines magwa ni nono. Brand ki wok sondo amusi ni misao inyalo na nyisa sigandi. Hello Bran, awinjo yo makare, inyalo mna chako twak. In gi sigana mane janyuol marori kaluwore gi in en janyuol mantiere kido mane? Janyuol anano ne jonyuol. Rori ni wuok kuom jonyuol mag jonyuol. Luwore kaka ng'ato bedo brought up. Dede nyime winji? Koro mae gima nyalo kelo rori ni ne nyithindo e ot ma jodake.
Erokamano ahinya kuom paro ma bende ichiwo. Bonaventure injo kanyo ka Brian kawuok Sondu kanyo wacho ni janyuol marori en janyuol luwore gi kit dak. Wacho ni upbringing gi dho ngere ma bende nobedo godo. Bende isiro paro makamano? Asiro paro makamano, kendo jawinjo no okawo line machielo mar upbringing, parenting gi dho ngere. Janyuol marori onyalo temo mondo mi obed rori kaluwore kaka ne odongo kode, kaka janyuol nodak kode. Iyudo ka ng'ani dichuo ni wakawo side ma dichuo, en ng'at ma janyuol ne nosiko keta gi chike gi dhaw gi ngum gi gimoro amora. Koro gino osebede ngimane mobede ngimane igni mang'eny. Koro igeni imiyo mana ng'ato hera ka in gi hera, imiyo mana ng'ato ich wang' ka in gi ich wang', kimiyo mana ng'ato timbe maricho ka in gi timbe maricho. Koro ng'ano osebedo e ngima matek throughout his life. Koro odhi donje e relationship kata odhi donje e dak e keny, odhi miyo ng'amo kawno ang'owa. Odhi kawo mirima ka okelo koni, dhaw ka okelo koni, ich wang' ka okelo koni. Koro dala koro onge kwe. To bende mano bende nitiere paro moro ma bende nadwaro wacho ma bende aneno ka base tena. Sama bende janyuol bedo rori nyithindo ma bende nitiere buoye, nikech nyithindo gi gin joma dongo. To kodongo en kite dhi bedo nade. Aneno mana ka base 10 ka e Facebook wacho ni jonyuol moko can be a bad influence to their kids. Example, ichwanyori gi jirani, iluongo nyari kata wuodi, uriwo ne ng'ano ma iluongo ne janyuol mane. Tin bende en janyuol marori. Sama ichwanyori gi ng'ato to koro iriwe nyaka nyithindo. Mano to koro wanyalo wacho ni samoro ok en rori but en misunderstanding. Oonge gi winjo matut. Nikech winjo matut biro gi rieko. Ka in gi rieko to kinyal kosana gi jirani tiluongo nyathi mabed part of it. Mano richo. Ka ikosana gi jirani kaka ng'ama duong' wacho ni kuma joma dongo nitie onge gima kethre onge. Ng'at maduong' en ng'ama hoyo wach. To seche micha puonjo nyathi ni kikosana gi jirani ti nyaka nyithindi bende irwake, ipuonjo nyithindo ni gibende kuonde ma gidhiye kamane kaka onego bed ni gibro dak. Mamano en richo. Ng'ama duong' kata ka en jirani mochwanyi tibet kode piny, jirani bende en kaka owadu, mane owadu machiegni kata jameru ma in go kamidake no. Koro ok onego udak kode gi koko. Kochwanyi to in gi right mar kwere kata nyise ni owadwa kawuono tikalo na mpaka ok ahero kaka iwuoyo na, kata nyamera ok onego wadak kama, wadak gi luor gi hera. Eka nyithindo ma wanyuolo gi bende iga mfano mwach, wami nyithindwa mfano maber. Koro mano en iluonge ni kia kelo chandruok. Mano e ng'at ma jirani ma ineno kogore gi jirani to involve. Nyathi ka wano sedongo, nyathi bende kochako chwadre gi jirani bende ibro seye. Ok ibiseye. Nikech mane gima ipuonje. Koro ok wadwar ji ainago, wakwero gimoro ainano kendo wawacho ni ma en kinde ma koro chopo ji nyaka dog gi luoro gi hera gi winjruok. Kamoro amora midake, land kwe, land hera mar Ruoth Yesu, mondo ipuonje nyithindo kwe. Kamoro amora ma gidhiye, gidag gi jok ma johera, jok ma lando kwe kod winjruok. Yes. Nitiere thoth joneno magwa moko ka bende aneno ni jonyuol rori mage ikelo kaluwore gi madho kong'o. Kong'o ni bende aneno ka koro ji sema mang'eny ka wan samoro janyuol osemadho kong'o ka to koro okelo ne nyithindo fitina, samoro kata ne en dichuo ma bende nodhi madho kong'o to omer, koro koduogo to koro mano bende diwach ni rori Bonaventure. Mano to ok anyal siro ahinya, nikech ng'ato madho kong'o onge gi madho kong'o. Nitie joma madho kong'o to nitie gima gipando. Mondo mi kosemadho kong'o ni kik ang' kwaye school fees. Ka osemadho kong'o ni kik nyise ni onge exercise book. To jomoko madho kong'o to bende kweya. Koro nitie joma komadho kong'o to owacho ni kawuono adhi methonu. To kosemetho to kelo rori e ot. Koro kong'o to kunyal keto ni ema kelo rori sana. Nikech joma komadhe to odhi adha to chiew mos to odhi onindo, en mana mokwe. To nitie joma komadho kong'o to nyiso kora chaye ni kotu dwa yie ni an ng'a. Udwa ng'e ni an machulo rent ka,
undwa kini an machulo fees ka an e wuon ot. Yeah. Jaka noka wach moro gidi. Gida we yina monda ler kanyo matis kaka apare. Ase wacho ni Rori ni biro gi sometimes with a lot of depression. To depression ka ng'ato nigo, the way ma ji express go depressions gi opogore. Nitie ng'at man ka depressed to one ofil ni komadho kong'o ni eka koro bedo relieved. Nitie ng'at ma paro ni kogore kata kogo koko kata koyenyo eko timango eko relieve. Koro mane gima wacho ni ji mang'eny kia gimomiyo ng'ato bedo Rori. Bitterness inside. Ich wang mayecha ema miyo ng'ato wuoyo ga anyhowly. Ema miyo ng'ato yenyo, ng'ato nyalo timo gimoro mokowinjore. En mirima. To mirima ni seche ma ng'ato nigo to wacho ni kawuono adwa dhi madho kong'o to kobire ot aseneno ute mang'eny kawuono miyudo kata ka dhako ok madh kong'o to dichuo madho kong'o to kosemetho to biro ka to samoro nyithinde ok perform kata e skul maber kata nitie gimoro samo biro ni ji ok dwa nindo nyithinde idwa yanye odni kaka they are stupid, they are dunderhead, they are nini. Iyanye mariwe gi minigi marda ubede odni gotino makwe onge ka. So many people time e through mer. Idho ka mama samoro war to dichuo metho. To nyithindo, mane maka koro nyithindo winjanja ka baba biro. To nyithindo ringo lorore e bedrooms. Mano en one way depression cha. To bang'e ka wan kong'o wan oserume wiye to koro wan onyiso nyithindang'o nikech ka in janyuol to nyathi ok nyal kata mana loso kodi idhi madho kong'o samoro kaka sani ochumi tek mogo bende sani ohewo mana siling 200 kata ka wan isekete wiyi nengo mar ngima oidho school fee ni ka samoro nyithindo loro gi bende ni ka nyaka gichiem koro kata mana kaka jonyuol ing'eno odiochieng' ma kawuono kata mana wachwalo mbaka wagoyo mbaka Jackie gi Bonaventure bende en puonj makare monego bed ni wachiwo ne jonyuol nikech ka wan janyuol osetimo kata mna timbe ma Jackie osewacho kanyo bang'e nyathi minyuolo ma bende nie udi ni neni nade. Mano emomiyo ineno ka kata nyithindo gi bende dongo koro ka gin begin depressed nikech babu siko yanyo nyathi every now and then oketo chuny lit kuom nyathi nyathi cha emomiyo wacho ni luwore gi kaka ni dongo ni dongo environment mane kano puonju kwe gi hera gi muolo to muolo gi wach Nyasaye gi hera cha ema udongo kung'e odwa ne onge koko wan mama wa gi baba wa ne en ga moro kwase chiemo to wabet piny wagombaka wapuonjre wach Nyasaye te ka wadhi nindo to kane ung'eyo ni odu kane babo donjo ni to there is no peace unyalo mana nyiero ka baba pok odonje ot ama ka mama kik wase baba kende keche wase wacho ni gini en both side mon bende wang'e chuo nitie kawuono chuo mano kendo kogombo no kendo dhako to dhi okendo something else dhako ni ema koro lokre gimoro nono dichuo matedo ne nyithindo en obire ot omer dhako be nyalo mer ma en mobiro saa 8 saa 6 otieno Bonaventure wach mar koro ing'eni kinde ka kinde kata mna kapok aloso kodi Morris kigochonwa inyalo mana nyisowa pachi kaluwore gi thund wach koso intiere gi sigana minyalo nyisowa kiny ma kawuono. Aonge sigana an iluonga ni Morris agocho ka Eldoret amor gi gimuketo no to koro gima timore anawacho ni parents marori gi gimonego wa encourage mondo jok miluongo ni counselors ka mondo wa encourage mondo okonygi johocho nikech ng'ato ka ng'ato nigi kite monyuolego to tich counselors en konyo jok ma nigi depression kaka mama nowacho no koro ji mang'eny ok ohero counseling nikech kinyise ni mondo odhi e counseling to wacho ni counseling konyo joma wigi richo lakini counseling family counseling is so important why encourage jonyuol kata parents man nigi problem mag depression mondo odhi e counseling mondo okonygi iyudo ka ji megore nikech kong'o ji donje nikech depression ji gore
jiwere divorce timore mang'eny nikech ji oluoro dhi e counseling. An mani gima adwa kwayo jokanyanam. Erokamano ahinya Morris, wawinjo yo makare. Kendo erokamano ahinya kuom paro maliw. Paro nodong' liw Jackie gi Bonaventure. Ahinya wach mar hocho. Samoro ng'ato osedhi, ing'eni ngima masani bende oridore. Paro mang'eny. Hocho onego bed ni ji dhi. Okuong monde bende an gi jo hocho ka. Bende oganda mang'eny wuok kata mana mar chopo e counseling. Bonaventure kachako kodi. Sharon, joma tin ema biro e counseling. Ema biro e ocho. Joma ni oko wacho ni ginyalo mana dhi e ocho kosechopo e tielo 12. Ma tielo 12 ni chopo ka koro gigo ni late. Iyudo ka nyathi nosetho, nyathi odere madho sum. To mano ka is too late. Ocho winjo chakre kiseneno ka signs red flag nitiere. Koro ocho ni nyalo konyo mondo mi kik rori ni bedi e dala. Counseling ji matin ema orwake. Jomoko wacho ni en ok onya dhi e counseling nikech en wuoya. En mana go mbaka. To ok en mana go mbaka. Gini en gima tut. Nikech kaka no wacho ni madho kong'o. Nitie gima ng'ano madho kong'o. Koro counselor ni ja ocho ni dwa ng'iyo ni ang'o miyo ng'ani madho kong'o. Seche moko ng'ani madho kong'o nikech odwaro golo stress. Maybe onyuolne notho, maybe obedo rejected, maybe frustration, maybe tich kumentiere, tich tek, otiyo 24 hours, gik mang'eny miyo ng'ato chako madho kong'o. Erokamano ahinya Jackie wach ocho. Ing'eni ocho kata mana en gima dawach ni ochuno. Ahinya jok ma diwach ni nitiere gi depression. Jomoko doke ni gin gi depression. Nikech mondo ibed gi depression ng'ato ema nyalo biro nyisi ni samoro in go koso inang'o Jackie. Depression ji mang'eny nigo Sharon to ok ging'eyo. Depression en kaka e piny ma kawuono wantie. Wayudo ni dhano mang'eny nigi depression. Dhano mang'eny odak gi depression without knowing. Koro to ber mondo ji ogo mbaka. Kata kapo ni ok idhi e counseling. Counseling ji mang'eny ok dhi Sharon mokwongo. Ji okawo ni counseling ichulo. To ng'ato samoro neno ni oonge pesa modhi chulo. Ng'ato bende nene kaka Adide osewacho ni ena go mbaka. To e mbaka ka nitie konyruok malach we anyisu. E seche miyaw pachi mishare gima chando chunyi gi wadu ikonyori. Se ok en mbaka kaka uneneno. Koro counseling to wagombo, especially e piny ma wantie kawuono machiegni nadi oselimo chunje gi mierini. Dwaro ni ji ogo mbaka ma kila siku. Wago mbaka. Pach jowadu. Mina nyango chio nade. Wuona nyangi chio nade. Jirani dhi nade. To ka nitie gima chandi osiepa, goyo mbaka onge rach. Gima encourage ga ni kapo ni nitie gima chandi tadwa ni identify. Yiere ng'ama inyalo dhi pimo ne gima chando chunyi. Bede go siepni moro. Obed meru, obed nyameru, obed wadu, obed workmate. Mi feel ni maendi en ng'ama kare makagogo mbaka tawinjoga ka konyora. Nitie gimoro nyalo chandi e odi, onyalo bedo katiji, onyalo bedo kamora kata e familia ni. Kik ibed gi wich kuot, be kik ng'ato wuondi ni kare ber, in makari rach. Chalre. Tadwa ni bedo ng'at ma ka gimoro chopo ni chando chunyi timanyo siepni kionge gi pesa minyalo chulo counselor. Dwaro siepni moro kata meru monyuoli kata wuoru kata wadu. Pimego gima chando chunyi no. To ka tek wan gi jo kanisa, wan gi pastors wan gi elders e kanisa. Lim kanisa puimnegi gima chando chunyi, yaw chunyi mondo iyud ni kara gima chando chunyi no kara en mana gima inyalo konyo. Bende nyadi mang'eny bende kiwacho ni ng'ato koyaw chunye tiwinjo ka koro yot. Gol mzigo mopong'o chunyi no mondo iyud konyruok. Ponono en gima yot minyalo konyi mayot ahinya. Tang'eyo ni ji makawuono be gimomiyo ji dere, ji timo joma ng'eny ok dwa gol sich gi oko. Ok en golo oko. Many Jackie, many kata ng'ami kia mondo ipimgo. Erokamano ahinya. Director nanyisa ni nitiere penjo moro ma bende janeno marwa nitiere godo. Halo mar Ramogi TV. Halo Ramogi TV. Aloso gi ng'a penjo mari nang'o? Loso gi bena dokeo sama kikanyo rakademi nyatike. An kod penj moro ma adwa na penji jolonyo.
Nitu donge rori ni onyalo bedo ni en remb ng'ato ma ng'ato dhi aspara nyuol kode nyathi ma be nyathini wuok mana ka rori kotin. Kuom penjo. Mano an bira do keso make. Jack winjo penjo. Bende rori ni inyalo nyuol godo janyuol, mano bende penjo ma bende openjo gi janeno marwa kawuok e kaunti ma Migori. Janyuol godo dhano ma samoro kata mana nyithinde koro ma koro ringe remo. Yes. Rori nitie minyuolo go ng'ato. Wawe mar depression. Nitie kodhi moro. Janyuol awacho ni en kodhi, anyuola moro. Miwinja ni jokang'ane ka gin joma rori. Joma rori timbegi gin ga jok ma timbegi achach, gik ma gitimo gik ma be dhano wuora. Ta onyalo luwo kodhi molu nyaka nyikwayo ma nyikwayo. Nyithindo minyuolo kanyo, giwuok awuoka nyithindo marorigo. Mano nitie, en adier ni ng'ato nitie familia minyalo nyuol mong'e ni jokang'ane gin jok marori. Bonaventure Pachi, ng'ato kata mana anyuola nyalo bedo rori. To ka gin rori, to gibedo rori nade? Kitgi gin timbe machalo nade? Gin timbe mag dhao, ayany, jugi to konya keto kanyo. To koro kaka jawinjo nowacho, en ni inya nyuol godo ng'ato. En gima ng'ato nyalo inherit. En e blood, en e remo. Ere kaka wacho mai, seche moko iyudo ni anyuola ma ka ng'ane, ng'ato nodere. Then iyudo ka gini, after 30 years, bang' higni 30, iyudo ka ng'ato chako dere. Bang' higni 20 kata higni 10, ng'ato chako dere. Mane anyuola no. Koro wapenjre ni to, ang'o miyo joka ng'ane ema deruok nitiere? Koro gini ni e remo. Gini nitie kaka, nitie linkage. Ni gimoro osetimore kamae. Koro gini chando anyuola ne. Koro gini inyalo nyuol godo ng'ato. En e remo. Erokamano ahinya. Parni nyakwara Ramogi Ajwang' en saa 4 gi dakika 20. Nyiso ni pod wantiere gi thuolo, ponono ni intiere gi paro, intiere gi penjo, mabende di penj, johocho mabende wantiere godo, antiere gi Jacqueline Okiri, kapono okiriori kodwa, kanyakla gi Bonaventure Adede. Johocho mabende odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo makende mar bedo godo. Gichuno puonj makare. In janyuol bende ponono ni intiere gi penjo. Samoro kiti omiyo kata nyithindo ringo. Nitiere mana nyithindo moringo, ok dhi kata mana dendni magi kata mana neno jonyuol. Okinyi ma kawuono ioronwa mana pachi, ioronwa penjo, lines magwa mag SMS bende ni nono, inyalo gochonwa. Kokamano, akawiyo matin kaduogo, adhi somo moko kuom ote mabende aneno kopong' ka. Ahinya lines magwa mag SMS bende aneno ka nitiere ote 23600, inyalo medo chwalo ote magi. Facebook wantiere live, yudwa Ramogi TV. Kik dhi mabor. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Gik masiko timore e ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya thapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV.
injal molap dhoge ndao ne laro komoro moro mar siasa to idwa lando sira mari e yo makare e nengo moyweyo. Ornwa email e ramogis@rollmedia.co.ke kata yo atol ne Moses e namba mar 0725540432 kata ne Nicodemus e namba mar 07285985. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Manakamanya kwa Ramogi juanga chenro podan mbaka oromo chenro madhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Ponono no kirori kodwe chenro maka mathundu wachwa okinyi makawuono. En jonyuol marori. Nase penyini janyuol marori en janyuol gi pachi en janyuol machalo nade. Omiyo okinyi makawuono waya onu lines magwa mag ong'we yamo. Lines magwa mag ong'we yamo ntiere TV ni kanyo. Kaponi ntiere gi paro mora penjo ewi jonyuol marori. Sigana masamori ntiere godo kikadho e lwet janyuol marori. In thuolo mar twakodo okinyi makawuono mar mondo mi in bende wawinje pachi. Kwa kamano okinyi makawuono kapono kirori kodwa antiere gi Jacqueline Okiri jahocho mabende antiere godo e studio kanyakla gi Bonaventure Adede duto te mabende wasumo godo paro okinyi makawuono puonj mabende wachwalo kowuok ka. Kwa kamano nasingo mar somo moko kuom ote mabende iseoronwa. Abro chako gi lines mago mag SMS mena 306 Oyawre jo Ramogi konyauru. Iwacho ni wan marwa kane uchiemo to ubedo mane dhot maka ng'wecho wuok tiyudo ka kiringo. Otek. Victor kiwuok Bondo iwacho ni janyuol marori tije tek kendo sik dondore kida kode tiyongi freedom kata matin. An protest ka wuok Kisumu East janyuol marori bet ne kata mana eo tiwinjo mana ka okigame yamo heyo makare. Sharon awinji maber ka wuok Migori jonyuol moko tiji gi tek. An daba monyuolo nade chuo janeko mako chako yanyi to riwi nyaka gi jodalau makata sani okun kodwa makata wuode okowuo godo. Maendi bende rori Jack. Mano rori. Mano rori to dayo ni to kora kedi ang'o mano wawachi ni en rori mane lakini gine rori me owueka nikech rori ya waseyudo ni kata nyuola nitie kodhi ma ji owuoke marori. To kodhi go nyalo luwi aluwa kata to kose nigi depression en gi paro kata mana matut nikech owacho ka ni oriwi kochako yanyi to riwi nyaka gi jodalau makata sani okun kodwa makata wuode okowuo godo to kata mana siri mane ode olando kamora mora. Mano to nyalo bedo depression. Mano nyalo bedo depression emo miyo wacho ni nyaka wakuong wangi the root cause of that problem. Ka en mara nyuola mano nyuol gi ting'eni biro winjo ni to ma joka ng'ane dala cha jok monyuol kuro nyithinde dala no to gin rori. Nyi dala no ok nyiri mikendo. Iwinjo kata chuo ji ong'egi kamano to kok mano ka dala gi ler to mare no nyalo bedo depression. Manyalo dwaro ni wang'ini ang'o marach kod dayo ni makata siche be koro dhi mana kolande gweng'ni. Ero kamana nyinyi sani wantiere gi janeno marwa kowuok e county ma Kisumu. Hello Ramogi TV. Hello mama, inje nade? Antie maber. Nyingi kata mani nyalo mna nyiso kaponi in gi sigana kata mana penj. An nagi penj mama na anilunga mtoto mita mara gapi pasta dogori. Inyalo mana duoko volume duond TV ni chien mar mondo mi watudre yo makare. Aseduoko mam.
Aseduoko ma. Inyalo mana penjo kata mana kaponi nitiere gi sigana moro ma bedi dwaro wacho. Ada penjo jolony niya. Ni be samoro rori ni nitie nyithindo moko magele ma samoro rori ni makonyo. Be rori nyalo konyo nyathi koso rori nyalo ma aset nyathi to konyo berne to onge. Nikech gima rach nyaka bed gi berne. Samoro nyithindo moko be nitie magele wuok agele ma samoro ka baba ger kamano samoro ka nyalo bedo makare. Erokamano mane penjo na mtoto be an mtoto samara ka pasa dogor. Erokamano ahinya wawinje yo makare. Bonaventure. Iwinjo janeno kendo jawinjo marwa penjo ma bende ntiere godo. Diwach nang'o duoko? Bedo rori sana ok ni en orach kabisa. To nitie kuonde moko mobobeyo godo. Obeyo ka onya wache ni onyalo bedo go kang' ma kata achiel kata ariyo. Ni omiyo ni nyathi nyalo bedo line. Nyathi en wedo discipline, nyathi ma jaluor. To ok en rori moro ma ka janyuol odonjo to ji kere, ji were, ji ringo. En rori moro ma ka janyuol odonjo ero gi luor. To nyathini nyalo tero luorno kata mana kanye oko. Ma kata ka en e skul tero nyathini e nyathi ma jaluor. Ma nyathini nyathi ma oluyo. To ka waweyo nyithindo ben ma ok waketo gi laini kaka na wacho mokwongo ni en chike ma babu keto, chike mamu keto. Samoro nyathi moro ng'iyo wa to penjo ni to koso an bende nikech iwacho ni rori iwani luong janyuol ni rori mana kaka nasepenjo kata mana chien kocha. Timbe gi chalo nade mondo luong janyuol ni samoro en rori. Ingeni mano bende en wach ma be nyaka wachwal ne kata mana nyithindo maneno wasani. Nitie chike minyalo keto ma iwe ni konyo nyathi to kare hinye. To nitie chike minyalo keto to nyathi neno ni rach to lakini iketo gi mondo otim ang'owa en ber mar nyathi e future mare. Koro ka janyuol keto chike moingo nyathi ting'o mano koro wakete kategori mar rori. To kata mana chike go bende jaki kata mana kwang'iyo gi gin chike nyathi ka nyathi nitiere gi stage ni nitiere nyithindo madongo samoro marom kaka nitiere ni kaka idhi disciplina kata mana kaka idhi disciplina imiya kata mana kum ok de chal kamar jadweche kata mana jal matin donge mana adier. Emomiyo pod wabro wacho kanyo ni discipline to ber mondo nyathi obed discipline. To onge discipline mabiro gi gayany gi misunderstanding mano korok discipline. Mondi discipline nyathi obed nyathi maber nyaki kongi nyise ranyisi maber. Ini wuon ema nyaki kongi nyise ranyisi no. Manyise ni kidwa wuoyo kode tinyalo nyiso gi ni kawuono idwa loso kodgi tibet kodgi e mesa tinyiso gi area miseneno ka ok gidhiye maber. Nikech nyathi ma pod tis to nyathi ma pod inyalo go wiye. Ma en wawacho ni Kiswahili wacho ni samaki likunje lingali mbichi donge. Pod en idole. Ena wawacho no chalo maua minyalo beti tiolo ne pi. To ibiro to chopo kamoro kanyo makoro en ng'ami chako wuogo. Minyise ni this is the way to go. Aya ochopo kama koro en teenager mo feel ni koro seingo goch. Makigoe ting'eno nyalo garni. Kata ka en wuoyi wadu to koro ineno ka dadi koro kanyo nyaki nyise ni line mikawni. It's either nyalo bet kata ni neno ni okaw company moro mok mori as a janyuol. To mondi kwere ni baba company mikawni okane kikaw the right company. Nyaki nyise gi luor ti nyise ni gimomiya nyisima be iseneno magi. Konye neno the side mar rach gino mondo mikiloso kode to bede ni mayot winjo ni baba nokwera kikwere akwera to kinyise the reason. Koro wuoyo ber, discipline ber, lakini ok gi rori ma adagi to mar
janyuol biro to chako yanyo nyithindo cha ni kibiro to in koro stress ni kati chako kile ne nyithindo mano ok ikonygi in anyway mano i spoil nyithindo kendo imiyo gibedo nyithindo ma very bitter abro somo kuom ote mar mondo mi atem somo gi mathoth Rolex Odhiambo Bende chiwo parade wacho ni janyuol ma osiko okiny mane dala ka pilo matindo tindo mar ariyo wacho ni janyuol ma onge sa kod family mare janyuol ma bath dala ne okikalo ing'eno weche adek go bende ema sik bedo kamienjo ka kwiny dala ni bok kage to bende onge sa gi familia mare gi nyisindi kata Helen Oginya wacho ni jonyuol marori en ng'at makwiny makata osiepene ok ibi kata mana ng'eyo osiko dondore osiko chwanyore gi ng'ato achiel to koro nyaka jite ndiko chwanyore gi ng'ato achiel to koro mano jite koro chwanyore gi jite nyaka gik mosekalo e higa mar 2008 ibi wach ni nyaka higa mar 2008 Dadi Justime chen neno Ramogi TV kintiere Kisumo to kata kamano inyalo mana cholo nwa pachi Sam Jakom wacho ni Sharon oyawre jonyuol moko rori nikech kaluore gi ngima ma bende na gidongoe to penjo na en ni bende winjore janyuol onge sich nyathi to bende nitiere kaka ginyalo keto counseling obedie mayot ma udhi nyiso wa nengo mar counseling kata kamano Vera kigochonwa kiwuok e county ma Mombasa mosini misawa penjo kata mana ote ma bende nitiere godo kinyi makawuone nango Vera wawinji nyalo mana medo duondi matin Anan mana gi penjo moro matin. Dede nyime wawinji? Na gombo penjo niya. Aya koro an natimoga penj. Koro ka atimo penj to ne janyuol na ma baba nokona ni grade no mayudo no onge kuma nyalo tera. Koro ka onyisa kamano, koro enonyisa ni oneno mana ka grade no anyalo timo godo mana nini. Anyalo timo godo mana tailoring, so I was not for that. Koro semona bedo dala, nikech koro obola kamano ni grade no onge gima nyalo timo. Koro mano biro erokamano ahinya Vera wawinje makare Bonaventure neno kiikori gi duoko. Vera okelo area maber okelo area mar somo ok wante wanyalo bedo office grade moro nyalo yudo materi university miyudo degree mari kasi bedo office inyalo yudo grade mane piny mok tero university e mbalariany wan gi TVET colleges matindo gi nonro wacho ni colleges matindo mag lwedo gi kelo pesa moloyo mag degree kejo ka jo degree gi ging'eny to tich onge koro ka ng'ato yudo grade mane piny to janyuol owacho kata mana ni dhie kata mana carpentry los kom sani kom ka ng'ato loso ni maber en pesa kata plumbing en pesa koro ka grade mar nyathi obedo piny kata en mana C- kata en mana D+ kata mana D-. Nitie colleges makao TVET colleges matindo makao gigo mag lwedo pesa biro donjo moloyo ja degree ke ja degree cha tane dwaro bedo office koro ka janyuol okoni ni adwa ni idhi e yorni idhi bed itim kata tailoring bed piny tipenjri ni to tailoring ka time onyalo kelo yuto maromo nade mbele to bende kramna Bonaventure kiwacho kamano Jackie kramna kanyalo penji samoro janyuol nigi gombo nyathine obeda kata mana achara ni jafwambo kaka an samoro ino kida bedo jafwambo samoro kata mana grade winjo kramna kaka Vera no loso ma en winjruok kata mana tudruok e kind janyuol gi nyathi ing'en kata mana janyuol bende kidwaro ni nyathini gimoro nyathini bende nyaka iwinje pache ni en to paro nang'o akeni twak ma kama dichwal nade mano correct ing'eyo ni koro wan ji ariyo madongo asewacho ni nyathi kosebedo teenager to koro iwuoyogo
Koro donge en manyocha somo, an nyocha chulo school fees. Ose perform hai marach kata maber mane grade moseyudo. Wadwa kawe giro kamano. Nyaka wago mbaka mo winjre ni odwa dok. Nitie nyathi manyalo wacho ni mama, kata baba an ma to an be no ka expect yudo ma. Pod adwa na dogi, iye chulo na monda nuo, dipo katimo better than this. Koso, nitie nyathi manyisi ni an ok abi nuoyo. Aya, ukimino mae mari, koro idwa timo ang'o? Koro wadwa penjre ka, to waloso to wawinjo. Maba an adwaro magima. Gimonyisi no, ng'iyane ni grade neno oyiene qualify mando tim gimodwaro no. Kok nyalre, kanye mikori dhi nyise ni to be ineno ka this thing ose disqualify. Gini ok oyieni timo gimitimo no. Koro nyaki bed gi second option. Makoro ani tim ma kanye midhi miyeni, koro gima neno ni nyalo timo en ma gima. Koro yier nikech ma waseyudo ni ka isebedo disqualify. Koro odhi neno the point momiyo inyise gimomiyo otim gimar ariyo ni. Nikech modwa timo cha donge en samro nyocha dwa bedo nas. To nas no according to performance ne okoyiene. Koro nyako yier mana magi. Ero kama na inya benano ka David Apollo iwacho ni Ramogi TV janyuol marori en janyuola mara lep. Janyuol dondore kod gimoro amora ma opare pache. Oonge kod saa mar miyo pache tich mar yudo adiera mar wach. Onyalo paro nyaka gik manotimore kane pok onyuole kendo en koko ma the second party ok yud kama yueye. Aol kod janyuola marori. Gino duchi makawuono bende jonyuol bende oseyudre ni kiger inigera seche te gimoro amora matin makra ka nyathini otimo bende ber kramna ka jonyuol kramna kwa ng'eni nyithiwa nikech nyithindo tok chalre. Samoro adhiambo mari otegno rekne aluoch to samoro nitie en gi yom mare. Okin makawuono ne jonyuol machal kamano kata ne Bonaventure gi Jackie. Janyuol ma en osiko en apilo kitematima gimoro marach okone kata mna ber ni diwach ne janyuol kata mna kwa somo paro nego gikaw nyithindgi yo machalo nade nikech chutho jonyuol neno go mana richo ma nyathi otimo to ber mar nyathini tibro neno karang. Janyuol okonyi bedo apilo 24/7. Seche moko nitie ma ilegeza kamba. Iketo ni kawuono to ji oywe ji upati. Ji onyier. Itero nyithindo oko, nyithindo duogo, change environment, ji mor. To nyithindo bende opogore. Nitie mariek, to nitie moko ma oko mich marieko ni bende onge. Ok wanyal kawo mirima wate. To wada keto nyathi ma oko onge gi mich marieko ni e wiye. Ni koro mich wado, mama koro yoro. Mama kore yanyo, mano wadi pogo nyithindo gi. Janyuol keto nyithindo gi bedo kumora achiel. Kati riek, kati fuo. Kati namba achiel, kati namba mogik. Iketo gi kumora achiel. To kibedo ni, ka janyuol bedo ni, en janyuol ma, en mariek cha. Emo wacho ni, iriek kaka babawa. Iriek kaka dawa. To mofuo cha. Ifu ka wuoru. Ifu ka miru. Ifu ka josia. Ka jo mabei kanyo pogruok bet kendo rori bedo mang'eny. To bende gi karamna ni Jackie ero kama na Inyalo Ng'eyo kuom paro makamano. Odoche makawuono kata samoro janyuol adhiambo ni wanotimo gimoro tibacho ni macha ok nyathina. Nang'o nikech kiaye inisiki ger ka piny nyathi ok nyal bedo kata mna thuolo kuomi. Bende na dier. En adiere. To gima dwa paro bende Sharon wabedo mager jomoko janyuol dwaro ni nyathi bende ong'e ni nyathi bende nyalo moro janyuol. Nitie nyithindo moko ma bende ok mor jonyuol gi yore te. Kaka Bonaventure osewacho. Nitie kaka nyathi nyalo bet kata ni ok oriek e buk. Lakini en nyathi ma jaluor. Mano wasewacho ni ok wadhi timo kwand iluongo ni kwand pogo. Ok wadhi pogo nyithindo kaluwore ni kia ma ofuo magel nyithindwa wate kendo mera nyaka wamigi marom. Lakini eluoro kawuna dowegi nyithindo mano mar nyithinda. Nyaka ubed nyithindo ma joluor moluoro jonyuol gi machiko itgi ne jonyuol kawuoyo madok chien. Nitie nyithindo makawuono nyithindwa makawuono gi oingo wa. Nyithindo dwa chiko wa, nyithindo gar. Nyathi opuonji, nyathi ok go wiye piny, oriek moloyi. Nyathi aina ni miyo janyuol bedo gi chuny mong'awore kode
kata hera cha ema bro miyo janyuol sasa monene to i janyuol wang'. Ok obinyise hera nikech ka nyathi osenyisi samoro ni wuok idhi manyo iwe nyathi e ot. Kaka ni iwe send Sharon ne sink nyathi ma nyako ma jaklas 12 jaklas 10 iyude kobet oninde kama oneno TV. Tinya dhogi ni penjo ni to sende gi pok oluoki. Nyathi ni ready mar duokre kodi. Kendo rito iko ni wach. Nyathi aina ni ihero nadi. Nyathi ma ini dhi manyo ne in mundi kel mundu chiem to endo kako nindo. Okia luoko lawe, okia luoko sende, okia to timbe gi nogolo kane kanotin no upbringing mare na chal nade. Kendo kadhi chayo jonyuol wetena nikech an janyuol kendo an gi teenagers. Taseneno kata mana jonyuol wetena mabeyo. Mae tinde no puonja matinde na lingo kawuoga. Nikech samoro na aparoga ni nyathi ma wuok marach ni ponono jonyuol no konyise ranyisi maber, no konyise yo makare. Nyithindo gi kumagole tabia gi tinde gisiko nwa manani mama unajua zile generation yenyu si kama hii yetu. Ni ndalo wa gidalo gi opogore. Nyathi kinyiso gimoro initi bed mos. Ni gino ok gidwar ni kok gi ochal gi mekwa, gidwaro ni gipidh koke, no dhi oloso koke, koro eno konyal rudho sufria, eno konyal luoko kombe, eno konyal tim. Wan ne waluoko nyaka kawuono kata dhi dala to mama na luoko ne tatedo ne tatimone taywe ot. Nyathi ma kawuono koneni kamano kata meru monyuoli koneno to chal ne manani mano ng'ato nono. Nyithindwa ma kawuono gi dwaro puonj matut. Omiyo nyathi be nyalo miyo janyuol bed kode gi chuny mong'awre, ma janyuol bed ng'at ma kodonje ot to donjo mana ka iye osewang'. Koro nyithindo bende opuonjre kaka dwa dak gi jonyuol. Gidog piny, gibed nyithindo mawinjo machiko itgi kendo ma joluor mawinjo wach. En geno mara ni giwinjo. Dan kiwuok yelo wacho ni janyuol madiro ayanya madongo ne nyathi rach. An min Talia kawuok Migora penjo niya nyathina moro nitiere ma koneno wuon gi to siko kuot bende mano rori to nango meno kuot kata mana koneno wuon gi wuone Bonventure neno kegela. Gini koro wadogo ng'eyo tut matin koro wanyadok e buk. Nitiere jandiko moro bilong ne Freud, Sigmund Freud. Owacho ni nyathi ma wuoyi ko onyuol, kosenyuol to ineno ko ohero min gi to wuon gi ok ohero. To pod otin en mana wigni moko ariyo. Wuon gi ni chalo ne adui. Wuon ni chalo ne ng'ama gidwa dhawo godo. Jasike. Koro nitie stage moro ma kosechopo to gino owinjo be ni rumo. Moko ni adui cha bedo nyaka chiemo nyathi bed ma koro wuok e ot kae. To koso wuore mok ni thuolo gi nyathine nikech chutho kata mana ka nyalo paro ka nwa dongo ka neno wuone gin na giwuok mana tich to gibet TV mare gi gin gionge sa nyithindo sechego samoro dhi kata mana chiemo e bedroom kar nindo. Nyithindo bende samoro ok chiem kata mana together. Mano be nyalo bet luore gi hera. Ingeni hera ni be janyuole malose kinde gi nyathi. Inyalo yudo ka nyathi moro ng'iyo gi wuon gi ahinya, moro bo ng'iyo gi min gi ahinya. To sana nonro to wacho ni nyithindo ma yowuoyi gidwa ng'iyo gi mine gi moloyo wuone gi. Do nyiri bende ng'iyo gi wuone gi moloyo mine gi. Ok aseng'eyo gimomiyo but aparo ni en opposite sex. Koro nyathi ma nyako ni neno ga min gi kadha kowadgi chopo a stage ma feel ga and to me ni koro un mon ariyo akia kata dichuo bende deno ni mae be koro wuoyi wadgi gimomiyo mae timore pok ang'eyo matut but en gima adier ni nyalo yudo ka nyathi ma wuoyi an gi nyako gi wuoyi by the way inyalo yudo ka nyathi ma wuoyi ong'iyo gi min ahinya to gima be upar ni nyathi ma nyako ni ng'eni en obiro gadhi to wuoyi ni be biro gadong gi miyo ni. Kora paro ni connection manitie kind miyo gi wuoro ni gi nyathi ma wuoyi ni aparo ni it's much deeper than we can imagine. Ero kama na inya kaso mana moko kuom otano kasa bende ringo matek wadong man digi dakika 15 kende to watiko chenro makama. Amusu jonyuol marori tijigi tek to en kit ng'ato manonyuolego. Moko dhi counseling without change. Aparo ni jachiena be kelo laana mang'eny ne jonyuola. Wacho ni nyingi Rita ero kama nyainya. Ramogi TV matuni from Dhiwa brother mano koro owadwa maduong' Rori maok
owinj janyuol. Mosna jaklasa ma adede, weche ma giwacho becho kendo loso dak. Iwacho ni nyingi Kevin Anyona kiwuok Migori, aparo ni ng'i Kevin. Ramogi TV, en ang'o mamiyo ni nyithindo, ang'o ma nyithindo nego tim ka janyuol rori, makoro ot kata dala onge kwe, mor kata hera. Florence kiwuok Nairobi. Florence ochalo penjo makare. Janyuol in kin rori, nyathi bondo ng'e ni in rori, ang'o ma nyathi nyalo timo Bonventure mar mondo mi oduok kata mana ger mar janyuol e chien. Nikech ing'e ka samoro kata mana ka janyuol rori, in nyathi ma idak e ot kacha, nitiere kata mana kaka inyalo loko janyuol machalo kamano. Paro man godo no bende kare. Koro kwa kao part mar nyathi, nyathi ni koro wakete ni to ene kiwango maromo nade, ene age mane. Nitie age ma nyathi ok nyal chenjo janyuol marori. Nyathi ma ja primary en nyathi ma ok nyal chenjo janyuol marori. To ng'ama osechope e high school modonjo kata form 3 form 4, en onyalo bedo gi jonyuol piny to gigo mbaka, en mana goyo mbaka. To nyiso janyuol mama janyuol no bende biro yie mar mondo mi ogo kode mbaka. Iwayo mama unade, iluonge nyisa kuom ranyisi. Iluongo mama unade, wuonu mager ka pino cha. Ne baba koro iluonge nade mondo ubed gi twak. Twak ni igeni nyathi ok nyal keto bura. Ni baban kudu gi bura. Adani wawach kudu wuon bura nitiere mage madano losre. En janyuol mane no ni gimoro ok ring maber e ofisa kae. Gimoro ok ring maber e room kae. Wabeda ne nyathini. Ang'o marach momiyo nyathini timo kama. Koro nyathini gimo nyalo timo en ni onyalo bedo set boundary okang. Makoneno ka rori no chakore. Nikech ok onyal chenjo jonyuolne. Ok onyal chenjo ng'at ma nodak e ngima mantie lweny. Koro ida chenjo babau to babu odak e ngima ma lweny nitiere. Ok inyal. Koro kiseneno ka rori no nitiere, ayany nitiere. Iwuok mos. Kidhi kan. Iwene gi nafas, ok gaga kuku. Kastang'o dugi. To donge ma wan nyisi Jackie, donge ma wan nyisi ni awuoyo kodi tebe. Tipo mana kosebayi gi gimoro moyinyi. We nyisi, nitiere kaka nyathi nyalo kelo kwe e ot. To mano biro timore mana gi nyathi mong'eyo ratiro mare. Nitiere nyithindo waluongo ni gin gi gimiluongo ni personality. They can speak their mind. Ma nyathi manyalo kelo baba gi mama mabed gimoro achiel. Onyalo kelo kwe. Talk through thou, nikech aseneno mier moko maka baba gi mama jogore to nyithindo donje. To mier go end up marach kabisa. To nyathi ma Nyasaye omiyo rieko to iluonge na peacemaker. Onyalo kelo peace between two of mama gi baba. Mana nyiso baba haki, kati biro goye to nyisi ni baba ung'euru ni wasebedo jomadongo to gima usebedo ka utimo ok wamorgo. Mama gochuma ugoru at this point ka wang'wa kaka waromni. Please wakwayo gi kwe ni mondo ung'e ni wasebedo jomadongo kendo wakwayo ni find a way uyud yo ma unyalo loso go wecheu gi nikech ok wahero gima utime wang'wa. Mano nyathi mokwero gi hera gi muolo. Kata ibiro goye to wacho ne jogo wach mangima gi dholuo. To kata mna ka in janyuol ka on nyathi onyisi wach aina no. Ibiro bet te paro. Gimomiyo nyathini onyisi wach ne. Nikech en wach ma very clear, simple and clear. To nikech kata seche maloso kodi ni an gi osiepe ga mang'eyo makalo through that. To sana dichuo nitie gimoro madwa mule matis. Mine chuo nitie moko moketo mondegi. Gichalo jok ma gionge duol. Gichalo nyithindo. Dhako kadhi wuoyo to kodwa no wach. Kata mana chiko nyathi. To sekweri mbele kata mana nyithindo. Okweri nyaka mbele nyithindo go, ma nyithindo be koro bedo gi mentality ni kara baba kende mane gi right mar kwero wa wach. Mama kata kwero gi to ok gikaw serious. Baba gi ma koting'o duonde to giwinjo. Koro dhako ni chako feel ni dichuo ni miyo nyithindo chae. Dichuo chae nyaka koro miyo nyithindo bende chako chae. Koro mano bende en one way mar arrogant me wawuecha. Dichuo maroricha. Please, jomachuo akwayuka. Dak en law iwach. Mambasni ma osiepni, mang'etni mini nyithindi, jaherani.
puonjre uru wacho wach gi hera gi luoro gi winjruok gik moko adek play a very big role e ot ka utimo gi kwe gi hera nyithindo bende bro iga mfano no mondo puonj nyithindo gibed gi ngima maber ranyisi maber chako gi in kod min gi ero kama na inya Jackie koko manya kwar moge jwangu wasom ko kuom ote ingisa ni wadong mana gi dakika 4 kende Jackie asomo ote matin kesto Bonaventure gi Jackie abro mi uthuolo mar chiwo pachu mogik kaluwore gi thuond wach makama achako gi line mar SMS 3:600 Sharon an John kantiere Homa Bay kamoro milongo ni Suba iwacho ni antiere gi jirani moro ma yenyo oyenyo makata mana mtie moko makanyal krabla sama yamo andan ka wuka yole jonyuol madira yanya madongo ni nyathi magorach thoth gi gin mana janyuol madira yanya janyuol mager janyuol bonge sagi nyithinde we asome mko kuom mama ntire Facebook ka kaista achiunu pachi akau pachu mogik kaluwore gi thuond wach Sam Jakoma neno ote mari kanyo bende nitiere janeno marwa ma bende penyo ni nang'o miyo ni counseling guiding and counseling nengo gi bende nitiere matek samoro Jackie gi Bonaventure nyiso ni nengo go gin pesa di David Apollo iwacho ni Ramogi TV nyathi bedo marori kaluwore mana kaka obedo brought up the kind of people he or she is associating with the kind of language ma bende winjo kuom janyuol ne onge ka nyathi nyalo bedo kod luor ka min mare kod wuon mare ok oluorore ka jonyuol ok ohero dhao what will you expect from the child ageno ni David penjo makamano bende Jackie kajakla gi Bonaventure noseduoko Kimuma Joshua ito ni Sharon oyawre wang'iyo ni nyithindo ema koso thothne to janyuol moko bende richo kuom ranyisi jonyuol moko ok kaw ratiro mag nyithindo kaka ng'iyo kaka nyathi somo chiemo rwakore en odhi tich ochiemo kamotiye koduogo to chwanyore gi nyithindo kod minode mamiyo nyathi weyo skul koro en wach moro matek koko kamano ne kod mga jona gonwero kama na inya kuom ote mabendi wuoro Jackie akenda chagi Bonaventure no ke moseikore ka Bonaventure wach ni mogik kaluwore gi thuond wach makama han gi weche adek mada wacho ne jokanyana mokwongo nyathi ok bed rori ni obedo rori ngech baba obedo rori seche baba odhi tich iyudo ka nyathi nigi time matin kode baba dugi tich ai tich saa 3 otieno oneno nyathi mana saa 1 kende kiyo chako neno saa 1 kende janyuol okaw time mare gi nyathi ong'e nyathine maber mar ariyo loso go mbaka janyuol okaw time mare owuo gi nyathi ong'e ni nyathini odwaro ang'o nyathini owuoyo gi ng'a owuotho gi ng'a nikech rori mar nyathi seche moko wa oko jomotugo godo gik moneno Facebook gigo te gigo kele ot ka mar adek judhi e ocho ni biro konyo kasto rori biro bedo modok piny ero kama na inya Jacqueline Okire chopo ire an madwa tieko go e dak kaka kasewacho ni dak en law yuach en kwayo mara makende e kind jok modak akwayo kwe to kwe chakre e kind mama kod baba luoro kod hera kelo ma omiyo ka udak tadwa kwayo ni mondo upuonjru miyo nyithindwa gi yo makare nyaki luor one another e kindi mama gi baba gi hera to moloyo duto Sharon nitiere kaka Nyasaye samoro gwedhi gi nyawegi moro maber mabede lwete ber nyiri wasechiwore ne tedo kendo chunywa gombo loso karewa kik ukaw nyiwegi moko for advantage kik ukaw advantage for granted ka ng'ato chiwo to wachiwru gi hera gi kwe to ng'ato ka ng'ato yud gima timo nikech gini kawuone wach ne lach e bade lach matis nitie nyaka rori mar chuo mosekao ni wan koro kawuono ginoseyudo dhako maratego tich ne tich bete ot gi watch TV throughout dhako ema dhi manyo pes dhako ni ben mogone budget to koko wache kako wacho omi tiyo tionge gi haki e pesani ionge gi duol e pesani omi odi kora kwayo ni magi duto chakre mana kuom hera winjruok ji pim wach ji ogo wach ogombaka kaka jok manohero ng'etni mbasni osiep chunyi weru
Erokamano ahinya. Kasomo mana moko kuom ote, abiro mana somo moko kuom ote e TV sani. Mana kinyalo mana ketna moko kuom ote kanyo. Nitiere Okoth Diego Costa, wuod Migori. Iwacho ni nitiere Nyimilu, Suna West Sub County. Neno Ramogi TV maler kod jaodi ma chunyi ohero. Judy margi Emma. Nyar Karungu Sori. Janyuol marori nitiere kendo ng'eyo gi kaka giloso. Injo ko en nitiere gi jaodi ma chunyi ohero. Timbe ne sewacho wachera. Mano ber. Morino Tieno, iwacho ni jonyuol marori gin giger seche te. Kendo onge gima ginyalo wacho gi nyathi malosre. En mana bolo ayenje mag jokwath. En gino mara ni jonyuol marori. Odiochieng' ma kawuono ing'e achiel ariyo adek, puonj ma bende igolo kuom Jackie gi Bonaventure Okinyi ma kawuono. Samoro timbegi ikeni ne rori. Kaponi iwinjo kaka nwatwak, ibede ratil, ketri ratil, ing'e chung' mari. Koka mano gi kanyo makilo wae giko mar mbaka oromo Okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya Jackie gi Bonaventure kuom yudo thuolo mar biro e TV mar Ramogi. Ugolo paro maliw, en gino maro ni nyako Ramogi Ajwang' oyudo puonj Okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon Kamrokwa. Erokamano ahinya kaachiel kod nyako Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya kuom ote magi. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre sa 12 mar okinyi nyaka sani koro watieko chenro sa 5 mar onyango. Elo jowetewa ma bende notayo chenro ma kama Cleophas Oluoch ma bende nosachone odhi swag law. Joyce Oduor. Erokamano ahinya Ubado odiochieng' ma kawuono ne en director marwa. Jogo picha producers. Erokamano ahinya. Warad kendo chieng' wuok tich ka Ruoth Nyasaye oyie. Ibed godira makare. Nyinga Sharon Ong'ao.